nyime ka koro lit kod kuyo pod okwako dala Mama Grace Onyango manyonindo odhiambo manyoro. Anyuola, osiepe kod jotelo ne medo chopo mar kuyo gi familia mare ka ote mamoko bende ochwal kokalo e kuonde tudruok. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. To ng'ama lich ahinya e ngimawa kata e ngima jo Kenya moko. Mano e lit ma familia mar mosenindo Mama Grace Onyango nigo. Lit mar wito miyo. Jotelo, anyuola kod osiepe medo limo dala Mama Grace mar bedo kanyakla e kuyo gi familia mare. Adwa gweyo to pod aluor. Jatend Azimio la Umoja Raila Odinga oparo mosenindo Mama Grace Onyango kaka miyo kendo jatelo mane ochung' motegno e kedo ne ratiro mar jopiny e kinde mane Kenya gwa kendo ne ok oyie gino mane dhi ataro gi duond joked ne ratiro. Mane en meya machon ma Kisumu, Mama Priska Misachi, opuoyo Mama Grace kuom bedo miyo mathuon kendo ma oseketo ranyisi makare ne mine ma e Kenya. Tend maendeleo ya wanawake bende ok odong' chien e kuyoni. Kerwa madhako monindo Grace ni ma en ker kendo en ker ok mar mond Luo kende, otelo ne mon te ma Kenya ka eni e kuonde moko, en e nyo okuongi mokwongo. Grace Onyango en ng'at manohero ji to nohero mine. Wasungore gi Grace Onyango. Riwruog jodong Luo kwano lal ma giyudo bang' tho mar Mama Grace. Jaduong' Odungi Randa oloso e lo riwruogno. En wach maduong' ahinya kuom oganda Luo. Within a short time wawito joma lich ma ok onego witi. To nikech nosendiki ni dhano nyaka dog e lowo. Ringre mosenindo Mama Grace Akech Onyango okan e kar kano ringre ma Aga Khan e boma ma Kisumu ka chenro dhi nyime mar chano ik mare. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.